you the picture of what is happening in the schools there. There's lack of open-mindedness. There's lack of goodwill. Jopuonj gi koni moko kuom ywaruok magin go kod telo mag skunde mag primar oriwo kaka itiyo kod omenda mar somo mag junior sekondar. E atamalo ma odhuro mag skunde gi, jopuonj gi ywak ni pesa ok kony jopuonjre kaka owinjore. Bende gi koni nitie weche mathoth ma ok giromie kanyakla kaluwore ni magi gin skunde ariyo marang'eny mar somo gi bende opogore. Capitation, for example, provides that every school be provided with electricity. Every junior school, there's electricity, there is internet. It has to be provided. But it is true that many schools don't have those things. And this is the third year. A huge percentage of this capitation is not doing the purpose that it's supposed to serve. It is serving individuals. Unapopatiwa pesa, unapopatiwa kitu cha serikali, lazima kuwa accountable. So we also pushing for accountability. Yeah, because right now the government and the TSC is more concerned about what the teachers are doing, but not for how the learning is taking place. Paro matelo mar riwruok machielo mar NAT okwedo kendo diro oko ka gerido ni report mar Profesa Munavu Nyakalu. Report ni emane oduoko somo mag junior secondary nyaka e skunde mag primar bang' tend Uhuru Kenyatta wuokie apis. Schools nigi board of management. Board of management jagochigi gin principals and the head of institutions. And therefore, chenro mag tiyo resources gi jo board to core principals mabende sa mo wuoye kod ni heads of institutions are more qualified to run junior schools because all of them are graduates. So we want to call on jowadwa moko mosiko wacho ni chenro mag somo junior schools nonego tere leo machielo. Kanyaka sani to riwruok ma okelo kanyakla jopuonj mag JSS manokupet to koni owinjo pog telo mag junior secondary kod primar nono to weche biro muoch mbele. Gima iro ka jopuonj ma jo junior gidwaro ni mondo gibedo autonomous. Koro gimiyo gidwaro ni gibedo autonomous. Gise ni structure moketi gi nigitieno. Gise neno ka en structure ma ok nyal tiyo. Koro kata wabeni wabiro bedo kodgi kanyo to pod wabiro bedo mana gi tabu. To kwa thung'ogi kaka wadwa thung'ogi nikech nitiere jok madwa mondo score a political goal. To let them just score. But gima ng'eyo ni kuma gin biro terowa en obiro terowa kuma ok ber. Romo mar jatend piny kod riwruok mag jopuonj nyo komulo lwenyni ka koro dwaro nitie mondo mi obag twak mabiro kelo winjruok. Judith Omondi, Ramogi TV. Rokamana Judith Omondi, weche thoth ahinya to jala monego duok penjo gi duto mepenjo kanyaka gi jopuonj go en achiel kuom gi wantie go e studio ka okiny makono jagoro maduong' mar KNUT riwruok mar jopuonj Collins Oyuma wantie godo kar kae. Un e jok maloso e lo jopuonj gi duto. Romo nubedo godo ka jot ma jatend piny Kenya. Akiani romo ni odhi odonjore kod thuolo mar yango higni 3 mano ma jatend piny Kenya William Ruto e apisi. Bende paro ni gigi duto mantiere gi ng'urgi e thuolo mar higni 3 gi bende osenon gi yo makare ahinya e sekta ni mar somo kirango yoro gi kind jopuonj SS mantiere kupet irango gi yo machalande gi jogo mantiere NAT. Ero kamano Cleophas. Apani iluonga sama ber. To kata romo manyo wan go gi president chieng' ngeso omiyo ng'eny ji ong'eyo kuma makosa nitie. Adwa wacho ni wan waonge ywaruok gi jopuonj mag junior school. To be awache ni junior school kendo anwoyo ni junior school. Sama ng'ato siko wuoye junior secondary. Apani mano ng'ama kia lokruok ma osebede education reforms. Onge gimiluongo ni junior secondary e Kenya ka. Kopo ni luwo reforms mag education mane otelne gi Professor Munavu, the Presidential Working Party on Education Reforms, the recommendations are very clear. Gik mayot somo gi tamo ji somo nango. Recommendations gi no keto maler ni grade 1 nyaka grade 9 mani luongo ni comprehensive school iye kanye ma ine gi ECD primary to gi junior school. Sama ng'ato pod wuondo jomoko ni nitie gimiluongo ni junior secondary
onge junior secondary, kata secondary onge reforms go, wan gi senior school. It is comprehensive school to gi senior school, period. Gima podi wachi wach junior school yakia. Paro moro ma ng'ato bedo go ni an ja secondary to ng'ane ja primary. Gini en ja comprehensive school to gi ja senior school. Paro no tamre wuok ewi jowa moko. Kendo nitie paro moro ma tut ma otamre akia ka kibogol gini. Ma japuonj manie junior school neno ni en graduate moa university. To sana dwa koni clear fast. 90% mag head teachers manie a comprehensive schools, ma head these schools, they're all graduates. Moko nigi masters up to doctorate degrees. And kada gija puonj is a professor to any primary institution. To kiyudo ng'ama nyoa e university ka, to wacho ni en okonyal bet piny gi japuonj ma paro no nyaka waloke. Nyaka waloke. Ida time yo machala nikech gichalo gi jogo bende ma bende wuok e graduate school magi to giwacho ni gintiere primary mano comprehensive school masani kama gintiere to giwacho ni jowetegi mamoko ma gin godo ntiere senior school. Yes, ntiere senior school. Gima notimre ma kamoro ok ne ni kare. Nen kao graduates mo osomo 2 teaching subjects. Titero gi comprehensive school. Mano to gima pod wabo yware gi sirikal. Kineno kaka jitimre e school ka, nyiso nitie gima ji pok oyudo right, kata sirikal ok noyudo right. E junior school ka, wan gi miluongo ni performing arts. Wan gi pre-technical subjects. Wan nyaka gi visual arts. Wan koda gi nutrition. Bingeni japuonj mano somo, mano dhie teachers training college, ma primary. Nigi gik te, no somo. Ipime nade ng'amo biro ndwa puonjo English literature. To these other areas to wenono. Kadwa yaro nigi malach. Performing arts otingo music, drama, mago kitime skunde. Pre-technical otingo art and craft. You get? Craft mane waloso gik moko nene mane gedo gere mago ntiere pre-technical. Bas nutrition otingo home science. Magi japuonj mane nie teacher training college mar P1 mineno ng'ato dwa chayo kane. Puonjo te. Ang' ipime nade gi physics gi chemistry mibirogo. Koro magi manyaka koro wachom sirikal tir mondo loke. An gi ng'eyo ni kata gol junior school teachers motimo 2 teaching subjects mater gi secondary magiwacho no masani senior school. These are the teachers will teach. Ni neno kagomo ntie ka school mano lor ni opuonji. Jopuonjo te niwa jopuonj gi ong'eyo gima gipuonjo kimedo gi areas mawachogo. They are also graduates in 2 teaching subjects. Anatimo art and craft. Atimo music, tatimo home science. Adhi amedo e university gi Kiswahili to gi religion. Ka ane school, nyathi manie a junior school, oktama puonjo. I'll do it confidently. Emo mi awacho ni nyaka apeny koro, ipenja gimi nyalo tim. Come on. Gimote monyiso sirikal sani. Giwe chando jowa manyotimo 2 teaching subjects. Gidhi e senior school, gidhi puonj kuno. Puonjo nyithindo gi ok bitamwa e junior school. To be okosetamwa. Ok bitamu jopuonj mineno ni nat mapuonjo e primary schools. They are qualified. More than qualified. Mondo nyithindo gi wayud somo makare. E kinde magi gitimre kendo romo mane romo no manotimore e ka jot ma jatend piny Kenya chwalo paro mopogore opogore wach ne welfare mar jopuonj giduto kama gintiere agenda maduong' ahinya mar japuonj ma onego bed ni lose nyaka lose mane kar jot ma jatend piny Kenya sama los ne jopuonj moko neno ka gima sirkal okawo riwruoge ariyo mag jopuonj madongo mano mar KNUT menyalo lose loe sane kod machielo mano mar jo Kupet oseyo fuko e kinde ma jok ma utayo emoseneno gima chalo kamano tiende nang'o
koru kit kaka apani so ng'ati huko no mago paro masani kendo en paro ma mombekni paro ma yom ka ywayo chien ana chako puonjo higa mar 83 adhi e training 84 a qualify 86 mago higni mang'eny ndalo no Ambrose Adonga Deya emane secretary general mar union mar jopuonj awacho ni union mar jopuonj ae wach kupet gi nat gi ni pogruok niendi pogruok masane gi to siasa matindo tinde mokelo Adongo ne bet gi president State House President Daniel Arap Moi Adongo ne limo Daniel Arap Moi Kabarak National Executive Council kibiri ofisa manat olimo president Dinwaya State House olimo president Dinwaya edala ne Kabarak mondo los weche mag jopuonj ofuko benosogie koso gineno president State House jomoko ng'iye nosoyo huko omigi mori wuok go onge gima wuok go maromo mawuok State House apani king'iyo wuok gi gimoro Moi ne chiwo gimi wuok go molo telo masani chiwo kendo wanene telo masani mi transport idok ok diyie ni transport emanyo mi jogagi magidogo dala koro wan ne wachano mwachulo negi waneno kaka gibiro koro gima thin manyo chiw ni transport ni apani ng'ato koro tiyo kata airtime yon pesa makindi mok de wach ni di State House mondo yud pesa machal gi macha gima onge di wa State House ne en keto ni the president ni gigi setimo maber wayie to dogi lose moko gi kanyi winjo speech mara ma State House agero kuonde ma president osechiwo kendo osetiye maber taketo kwayo marwa achako gi CBA ing'e maber ni SRC nyot jotamo kata wang' bunge ma pesni mimede CBA nyonge monetary component to kanyo president wawuoyogo motelo kacha to ini fine TSC beduru gi unions mondo ulose nyo wabete CBA mawuogo mano nyaka ne wapuo to wadogo wakwaye ni CBA en gima kawo higni 4 the cycle is 4 years to wakwayo ni with the trend of inflation 4 years ni kichop higa mara 4 to rom kanono duoknwa gini obed higni 2 kende donge nyo yie ni gini wadhi ng'iyo mondo bed higa 2 kata 3 kata 2 mawachono an poda mako man nyaka bed higa 2 e kwa bo konyre kaka jopuonj so ok ni nyo wadhi mondo kosoyo huko tede nade donge ini huko ne already mante de nade apani weche matindo mag ng'ane giro soyo huko mago weche manono awacho ni gin weche manono makalo kamuya kamano nitie kama chelo ka ng'eni pod wangoduoge weche mag malingling mabiro ka wuoke ka jot ma jatend piny Kenya to waranga chenro mag ndiko jopuonj sirkal masani oketo weche mag internship program beneti twak moro amora mobedo kodo gi jatend piny Kenya e thuolo mar higni 3 duto mag lana dieri ogro bedo scrapped off obet kanyo to jopuonj ma antiere internship program gi obed absorbed mondo mi kik bed ni jok moko ichulo mana stipend timiyo gi osara moro ma ng'ato nyalo dak godo bende gi jogi okay apani kandiko ma jopuonj no higa 3 gi nyaka wach ni jatelo setimo maber ana kuna chako puonjo ndalo Moi apuonjo ndalo Kibaki doga puonjo koro Uhuru Kenyatta nyodo jo koro kane class taneno gima timre ing'e ni onge sirikal mano se chiwo ndiko ma jopuonj mohingo jopuonj 5,000 higa achiel 5,000 to king'iyo Kenya Kwanza o education charter jatelo ni nowacho nodwa ndiko jopuonj 58,000 e higa ka higa to setemo samo wueni jopuonj mosendiki on permanent and pensionable terms nyaka nyo chak tich king'iyo higa ka higa 5,000 manene cha dikoro gin 15,000 sani jopuonj mondiki on permanent and pensionable terms gin jopuonj 76,000
mondiki koro kwang'iyo motim ne replacement mokwaluonga ni ndiko mago nyalo bedo mogwaro matin piny mar 6,000 to wang'iyo ndiko hie chiwo nafas mondo ndik japuonj 76,000 osendiki on permanent and pensionable terms. Samo wuoyeni nyo TSC osegolo advert mandiko jopuonj 24,000 ma Januar ka gidhi chako tich. En ane gidhi chako tich e yor kojolo miluongo ni interncha. Mabe pod wagore neni japuonj mose ai training mo qualify. Obedo kojolo nade. Oromre gi jopuonj ka. Ing'eni tich ma kojolo mar intern onego bed ni miyo go ng'ano ma pod nie course. Pod ene course obugo dhi oteme matin. Otegno go koduogo to aneno koro to nyalo wuok. To magi jopuonj mose train, mose qualify to kendo ko ndiko gi e yor kojolo. Ni wacho mako ni jopuonj kamoro matin. Gima ne wayango nyaka watim koro en kwayo ni tich ma japuonj tiyo ka kojolo kikal higa achiel. Obed intern e higa achiel kende to oloke mondo obed permanent and pensionable. Mane gima bo konyowa. To en adier ni ka osendiko 24,000 ni kanyo neno data ma TSC kendo bang' Januar idwa ndik 20,000 mamoko. So bero sebete e higa dek mokalo gi ndiko jopuonj osebete. To wacho ni mane geno mapono nitiere ni kagi sudo nyime jok mosebedo intern gibo bedo thuolo mara loko gi permanent and pensionable. En gimoro mapontie ma sirkal nego nira. Entie sirkal nene. Tumedo dhire. Wadhire motegno. Giywago nwa budget. To sama giywago budget, TSC ywago budget mondo loko jogi permanent and pensionable. Wan be wadok kuom parliament. Ing'eni appropriation of or allocation of funds. Mandi ko jopuonj. En gima nyaka wuog na parliament ka. Wakonegi. To moloyo education committee ni wakwayo on the sides ni temuru ye jatelo timo motegno ka ukedo motegno allocation of funds mandi ko jopuonj lwenje kata ywak mudo lak mani jomoko poni e intern yok bibete. Erokamano aduogo ka banka wiyo masani ndigi mathoth yama ntiere wacho ni ero deponi Collins Oyo fight mana ne teachers to we will give classroom teachers. Mana dipone wach mantiere kanyo ang duogo kod achiel kachiel sani kama chelo bende mantiere kar kae wach mari ma kanitie ka jot ma jatend piny Kenya yo wacho ni jatend piny Kenya William Ruto en tutam kosen kumi bila break jopuonj ni consult kosoma nen mamu mari ni won kaka Collins Oyo wakaw yo masani kod wonya kura mo jwango duogo kod mathoth kikri mabora. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Benjal no mohero dongruok ne ngima makiny. Para ne pap midhialo e jo Kenya mosetelo nyime e neno ni opidh yiende kendo rit bunge. Jogo matimo gigo mowinjore ne bedo gi alwora maber e higni mabiro. Mae momiyo wakelo mich mar Africa Champion of Trees Act Awards ma en chenro mokel kod Kenya Forest Service kod Blue Focus Africa Initiative. Kidienje aboro joloch 12 kod jaloch maduong' achiel ma japidh yien e pachoka. Nitiere omenda miloyo maromo $5 million, sigana matut mar jaloch kod mich moko mathoth. Ndikri kochakore tarik 1 dwe mar 9 nyaka tarik 30 dwe mar 9 higani endi kokalo e actawards.org. Anamor nikech mishika gi jokuoyego onge kama owuok. Anabiro timo kama. We adonjo e ka mondo anarang. Ka donjo e kanyo to samoro onge gima dhi nyime. Jogitema kodhoga. Ansani koro ngimana nitie kama tek nikech saka sawa ya pinje kama mishika nitie. Take kaka nyalo wacho ne ni mishika okwal.
Koro nyathi choluo temo miyo no pondo ne mamani. Mano nyiso nitie gimoro marach to nyalo bedo ang'o? Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ticha ng'wen ka ticha ng'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasome polytechnic. Nena inajua kali tu. Kaka kora timeni. Pok pogore. Keto lere wi jogo mapile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka. To wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Ticha ng'wen ka ticha ng'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kick by. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyakwara Moge Jwang' mana kama ntiere kodi kachiel wadhi nyime kako to akorango jatend piny Kenya William Ruto e thuolo mare mar higni 3 osebedo yo machal nade mano kama ntiere kodi kachiel nyakwara Moge Jwang' komedo mana nono gigi duto antiere kae kod wendo mabende nyaka sani medo mana duoko penjogi ka wan kode kachiel mano jagoro maduong' mano mar NAT piny Kenya mangima. NAT en achiel e piny mangima. Mano jagoro maduong' mar NAT Collins oyu wan go de studio okinyi makao na dhi yueyo kana penje mora chiama na mondo mi oduok sani kan ntiere kar jot ma jatend piny Kenya ng'ema bedo ka dhiro duol makamano to kokwa yude sani gima ntiere en achiel gino mane wacho kitieko twak mari ne en kata kiwache ni 10 bila break tiende ni in two-term ambassador to japuonj ni lose lo jopuonj kose lose loi ini wuon ke jopuonj mamoko chal ka gima gionge paro mano makamano ikini mo ntiere karka mano ni wacho bang' lero ber ma jopuonj oseyudo e lwet sirkal mar Kenya Kwanza mane chung mari koso mag jopuonj en chung mar ano ka uwe chung mara awe chung mar jopuonj ing'e ni gima ji ok oseng'eyo motegno en ni NAT ni structures mage ok en nadhi abeti office natiyo an gi structures modhi nyaka school representatives then an gi branch executive committee mar branch
an gi county councils, an gi regional councils, national executive council, eka donje national steering. I'm the spokesperson. Gima wacho kato wacha. Iwacho maber ni kaselero ber ma wuon piny osetimo ni jopuonj. To ging'eny ok gitin. Achako gi wach CBA ndiko jopuonj, promotion ma jopuonj. Koro ng'ano kenwa mondo wach ni gine ni ng'ado tiende osetimo. Jopuonj nori. Duonda jopuonj. When I speak, teachers of the country have spoken. Ma jopuonj koro yiere. Jopuonj e piny Kenya mangima sani yie ni Ruto. Akoni an gi structures. Motelo ni jopuonj. Jopuonj 300 gi wiye. Tanga wugi jopuonj achiel kachiel. Atiyo gi those structures. Iloso gi jo branch. Gi jo branch, aloso gi jo county, aloso gi jo region. Aloso gi national executive council. To gi my national steering. An a spokesperson. Sama wache no. Okawache ni en paro mowuok na kenda. Dine awache ni en mara kenda. Dine no ka piny ng'ur. Giwa gieki kine ka ji oyie gi gimi wacho no. En ni seyo matut. Kanya wacho kumi bila break ni kaka papuo. Emoro monyisi ni okawacho wachna. Awacho wach jopuonjgi. Mani e Kenya mangima. I'm the spokesperson. To kiwinja ka wuoyo jopuonj wuoyo. To bende paro ni samoro nyabedo ni woman kacha gin jok ma wuo nikech ka gitieko gini gimoro ma gidok godala to jopuonj ma ochune gi mantiere piny kocha samoro poko winj pachgi nikech mane gi mantiere kata ka gintiere e mbui sama olose kodi kar ka jok mane penjo ka ni olose lo jopuonj madongo kende mane jok motete maslahi margi ok otete maslahi mag japuonj mane classroom japuonj mane classroom samoro ni mano teacher soni kanyo matin. Japuonj ma uluongo head teacher ni ok en japuonj ma classroom. Ni en ja classroom to head teacher en head teacher. Head teacher no puonjo ga icho koso puonje bathroom. We are all classroom teachers. Obong'eyo ni sama head teacher wuok orie dhi puonjo to puonje classroom. Ini ka uri ja classroom to ng'ano mok ja classroom. Jopuonj te gin classroom teachers. Gima nyaka wang'e matut. Sama luongo heads otelo ni jogo. Jopuonj te kochopo gima mako ne giduto. CBA kanya wuoye no mi head teachers kende koso mi jopuonj te. Promotions ikawa wacho omako heads kende koso mako jopuonj duto. Hapa ni winja maber. Koro wach magi weche matindo makwero jopuonj na ni aeuru. To be wach mar penjo jopuonj manie grassroots. Cleo awacho ni structures mawa kaka NAT very elaborate. An gi miluongo ni branch AGM. A branch ka branch. Nyocha kan e branch Marongo. Tarik 19 an Migori. Tunga wuoyo gi jopuonj. Ng'ano mabet kare kende to penja ni mano duon jopuonj koso ok duon jopuonj no. O penja ni okone tich mwatiyo koso oneno. To kata kitemo pingo. Amiyo presidents mosebet e Kenya ka. Chaka gi Moi. Owacha gi Kenyatta. Wadonje Moi. Wadonje Kibaki. Wadonje Uhuru Kenyatta. Sani wan gi His Excellency William Ruto. Ka penji on matters education. Ang ni wach ni performance mar president ka president on matters education neno. To to nodwa kale matin. Committees na mamalogi. Kaka piny chalo sani. Okang'e ni gimoro bokethre bang'e. As things stand now. Wan wayango ni kama koro wadwa pingo malach onge. Wa umre mondo wayud ber monego mi jopuonj. Ka wabo golo CPG manya ywago cha. Jopuonj bodi maber. Mane kama ontiere kendo. Yes. Ka CPG ka wacho ni career progression ka ma jopuonj. Wuok kanyo ka isudo nyime engas mag jopuonj mantiere e skunde mago mag junior. Yeah. Sani kama walose ni. E thuolo marigna dek. Okenge mosekao nyaka kamuchope. Manyalo neno adieri ka japuonj oyudo dongruok mare
kalore kod lony ma intiere godo kod ber miwacho ni reward manya biro kalore kod tich ma kare misetimo e kinde mathoth itemo dhire mondo mi otem loke kata review to giko ne nango career progression okomako jopuonj ma junior kende omako jopuonj duto obed primary obed junior obed secondary mabe awacho maber ni sani wan gi 2 tiers kende onge gi miluongo ni secondary onge gi miluongo ni wan gi comprehensive school gi senior school career progression affect gi duto in the same way gimane Price Waterhouse otimo a job evaluation ma 2015-2016 no yango ni ng'ama tiye skundi ni molo ng'ata ng'ati luongo ni deputy head kata head teacher deputy principal kata principal ma e gimane bang job evaluation no ne ni mage joma tiyo to mano wasekwedo japuonj ka japuonj tiyo e school emomiyo anyocha penjo ni to kakoro head teacher tuo to deputy be onge school ipani school no emok bitiyo the school is still running so job evaluation mar japuonj onego time ni japuonj ok time ming'iyo ni heads gi kata deputies gi matiyo okang mibong'ige deputy kata head teacher kata administrator obedie ing'eni CPG ni nodhi oketho nyaka gimani oluongo na allowances mag heads and deputies tindo onge gima koro nomigi en achorogi e okange mabor moyombo joma ne gin go adwa miyi ranyisi ka japuonj en P1 to bedo deputy en deputy en P1 ing'eni ne CPG cha based on job evaluation ogole e P1 ma en B5 to tere C4 mani wachen deputy ka headmaster ne en P1 ma en B5 e structure masani ne CPG gi gine ne gi job evaluation ne gole e P1 ka to tere e C5 tiyudo ni japuonj mane ni kate K ni L grade or job group dong mana kama entieno magik ma career progression e mukelo wadwa gole gimiluongo ni career progression emosediyo jopuonje lo molo any other thing be it senior school be it comprehensive school to bende this thing must go to kama gintiere kata kigole bodhi konyo loso achiedh nade ma koro chalo mako jopuonj mano mar P1 kod magi mag JS penjo mantiere ka magi te jok mantiere comprehensive school mantiere ka jo P1 mosebudho karka gimbe de gin gi lek mar bedo kata head of institutions kama gintiere nikech achiel kuom joneno kae osepenjo ni dipo ni e kinde mabiro igna bich kapar mabiro joma dhi bedo komako lemo gi mago mag head of institutions dhi bedo mana jo JS gi nikech gin maponono gin gi graduate degrees magi otese mopogore opogore kama gintie to jo P1 gidong kama chalade moting'o nyaka jo P1 mapok ondiki akone ni otas ne gima lich e wach puonj ka otas e gima lich wach moro ni bedo makulemo no waae to be ka wagolo CPG wach makulemo no will not be an issue iyudo ni sani japuonj ni kisechope C4 nyaka koro chuni kata okidwa bedo deputy head nyaka chuni ni bed deputy head kisebedo C5 nyaki bed head wadwaro ni mondo wadoge wachwa manene cha motasi emachori en yiero mari ni maklemo wan gi jopuonj ma kata na bedo head no ken okogombe so kigolo CPG chuno ng'ate bedo head cha waae ting'eni kise chuni mi bedo head to niwach grade mari idhi yudo ni committee yene onge school mi dhi head kori chori itimo ni gima ne waae miluongo ni delocalization cha wach CPG chuno nyaka ji gi delocalization sani Nairobi ka an gi jopuonj mohingo 200 mosechope okange ma koro nego gi mak lemo ichuno gi moko nyo biro madhi Tana River to ng'ata achiel madhi Tana River ni iro dong gi dweche 4 mondo o retire ikete nango CPG kosegol bo yango ni jopuonj adwa ni mondo mak lemo adhi competitive interview mondo mak lemo ok adwa mak lemo grade nasudo adong kama antiere ni gi grade no mondo bed ng'ano mamisacho sudo malo CPG okoyango
ja comprehensive kata ja senior school. It is intimidating and demoralizing. Nyaka wagole. Arokamano. Ntie penjo mathoth mapontiere kar kae na kale penjo kaduogo iri akawa wacha mungik mano makantiri uchendo ka giduoko penjo manka. Ruth Nyathi Ochieng wacho kama adieri makende ni sekta mar somo okethore. Nyis Mr. Oyuni this is the bitter truth and they cannot unaccept. Wacho ni pesa okchwal ni sikunde mideno kata ni comprehensive schools gi senior schools. Jogi chamana mose nyume ufuko kanyo onge miriambo. Jonyuol gombo winjo kenge magipango timo mondo jopuonjre oyud somo makare ok winjo beat around the bush. Penyango niya ere kaka sikul iluongo ni comprehensive to kata sitima gi resources onge to gielewa ni CBC kaka en demanding and involving. Enango ma ok timre. Aluoto akano moja inako erokamana ahinya. Odongo wacho kamae ma odongo ja Uloma. Aneno chendo kan Uloma antiere kar kachiel mosna kanyo Collins Oyu tich makare kanat kanyo erokamano. Phil Onyango, 8 teachers do not go to class. We Miriambo Jagoro. Anakia ni mara olokre Mr. Onyato mane puonja nanga primary school ni puonja kwano. Kana ntiere primary school mananga. Akiaga tindo lokre japuonj. Angi tulo mar duoke mano Phil Onyango. Wacho kwa ni 8 teachers masana chali ni okdhia class. Na uwe kagima kajapuonj. Owino triple wacho kani jatelo mondo mi wie kikuil kod unemployed P1 teachers. Isando jopuonj go e sikunde. Sikunde jigiwegi to gilinga. Nitiere nyaka jopuonj mag P1 e jela. To onge kata ng'ama lose e lokruok mano ma P1s mano mantiere private institutions. Owacho ni wuothe sikunde go ine giwangi moloyo mano ma Somali gi opong'o. Sikunde mag sirkal ndiko mana untrained BOM teachers to giweyo trained teachers nango. Losnwa kod jotend sikunde mag sirkal mondo ochul jopuonje mag BOM osara ka kolor sikunde. Ma Eric, spokesperson mar unemployed teachers. Erokamano. Jaote Millicent kawuok meru panda. Erokamano ahinya. Samuel Origa wacho no yaore Cleo kuom adiera sekta mano mar somo okethore sana. Mr. Oyu nyaka koro yie kodwa sani nyithindo siko endara pile ma Samson Okalo Riga wuode kano ugwe school oyoke hii aya owacho ni ajali moro timore Alendu Kisumu jofambo wang luwene odiochiengni ma kawuono nitie ote machielo modonjo kar kae ka kuom Ken 14 ma ote masomo gi kae kato bang'e ayud thuolo mar somo mamoko ka achiel kachiel. Nduati professor wacho ni Mosna Oyu CPG must go mane ote mare erokamano neno ka intiere Migori County nitie machielo madonjo kar kae ni how I wish Collins Oyu could know the dangers my comprehensive school thing will cause to P1s. Based on the qualifications my comprehensive school principal, it's clear in the next 5 to 10 years all the administrative posts my comprehensive school will be held by JS teachers, leaving P1 manama wachocha as classroom teachers forever, having in mind it's not easy for P1 to pass C1. How I wish Mr. Oyu should know this and allow JS to be autonomous. Is fighting for the current 8 teachers blindly. Mane wach matire karkanyo mada ni mondo mi be nitie godo ote modonjo karkanyo ami thuolo ma dakika 3 modong karkanyo mondo mi rangi jo JS gichung kar kendgi koso gitimre machalani nikech mane gima gidwaro chal ka gima riwruoge ariyo duto omako kodgi amen. Wach mogik e wigi akia gimomiyo ng'ato paro ni JS onego chung kar kendgi niwach kata deployment sani ma jopuonje primary who are qualified to teach in JS gisudo gidhi kanyo they are graduates to gipuonjo very comfortably. Gima nyaka wawe en notion moro ni an adhi university to duoka puonje primary. That is not it. If you go outside here, anasebedo Copenhagen, that is Denmark, japuonj ma is most qualified okel puonje ECD ka japuonj ma is most qualified okel puonje primary. Notion moro ni an ayudo degree onega puonjo mani mano gima pani pinywa kae ma entie onego chak puonje kanye mbalariany nikech magi jopuonjre mawuok oko to mane paro magi wuok onego puonj mane secondary onego puonj mane secondary forget about it gima gino timo ni malich onge. In fact en wuotho gi akiani Kiswahili cha mar sheng mar gweng
wacho ni chamo pedho ni joweteni. Mano is not it. A teacher is a teacher. When you're a special teacher. Nini wach koro ni the university. One be wadi university no. You are not a special teacher. One be wadi. Adwa wacho duoko penjo moko ka. Come on. Sekta mar puonj. Nyocha rach moloyo. Sekta mar puonj okethre. Mokwongo ni wan gi shortage. Ma jopuonj madhi 200,000 gi wiye. Samo wueni shortage en 98,000. Ngamo wacho ni koro kethre mogik ni ok ong'e jopuonj mane puonjo ndalo cha. The teacher pupil ratio adwa tiri Olympic primary ka. Japuonj puonj ne chane puonjo e klas achiel, japuonj puonjo nyithindo 130. Sano ok otimre. Nyocha employment manyo otimre. Kora kiani ji obet kanye ka pod wuoro ni sekta ni okethre mogik. Wan kaka jo union wa apiny mondo wane ni sekta ni olosre. Emo mi wadwa makre machiegni. Wa makre gi Kupet, wa makre gi the ministry to gi Teacher Service Commission. O ji ang'wen gi komak TSC, Kupet, ministry to gi NAT. We are going to improve this sector. Nyacha ayudo message moro. Be maneno korie kuma jogi wuoyeni. Niero luongu State House. Chiemura chiemo wanto wewa kech. Ineno kuma gi koro dhiye. Jopuonje ok diluong State House. Ni waluongo leaders emodi state ni wachiema. Apani ng'ama ng'iyo gik moko e yor chiemo. Ijapuonj. Ber gi nyadhi gi chir mani japuonj. Ni komi wadu siling moro 100 jako go wigi momiyo miye. Ibe sudi dhi kanyo. Jopuonj mawuoyogi adwani gibed leaders magnat. Mondo chieng' moro kiluongo ji ta agwelgi. Yun jotelo. Wabedo jomosomo wach mohingo tich monego wati. Mano nyaka nyisi jopuonjna. I'm always very frank. Ruth Kanya Agomo sami wacho stima ni onge e skunde moko. Bedinge miluongo ni comprehensive. Bedinge ni kuonde moko kata mana classroom onge. I've been to Turkana, West Pokot. Ng'ama wacho stima ni ang'e ni kato nitie class emiyo wach stima. Bedinge ni Kenya ka pod nitie nyithindo ma pod betelo etie yien. Heroini berberi stima kende ming'iyo. Kata Nyanza wa. To mako nyithindo, yes, ndiye skule bende Nyanza wa. Nyithindo pod ni oko. Ini chako ywago wach stima. Gigi ok dibidi chiel te. Adwani gimiluongo ni parliament. Tomolo education committee asewacho ni chon. Nyaka apiny motegno mondo advocate for proper location madhi konyo puonj e Kenya ka. Owachna ni head teachers ok puonji. Kamano. Koro mano ka mwatiyo hodo gi wach mari mogik. Head teachers puonjo. Anan patron ma skunde ariyo. Ka head teacher ma skunde ok puonji, then miul subjects udi uter wach ni ok odwa puonjo those subjects. Head teacher en japuonj ma puonje class. Kendo an the best teacher manyocha kana watimo education day e skunda ma ane board mane patron. Bedinge japuonj manoyudo presence malich ahinya en head teacher. Wach mani head teacher puonje ni ok ahero address weche mag miriambo. Tapani wan joma ing'eni jaluone ng'ama lich ahinya. Jachubo ok dolre weche moko matindo mag miriambo ma ok nyal konyo. P1s man employed. Statement manya wacho ni president. Onego ng'e ni wan gi P1s mano ai college kata higni 15 mano kalo. Ibondegi karamo. Japuonj retire to pok no donje class. Apani jogi jakandeki. Students on roads mano chik odagi. Sani polisi masani nyaka bere class. Erokamano ahinya Collins Oyugi jagoro maduong' mano mar NAT kuom yudo thuolo mar bedo kod weyo machuok ni bende ka warango ywak mag jopuonj mag JS kaachiel koda ka higni 3 mano mar jatend piny Kenya William Ruto e apis ka warango chal mar somo nyakwarango jang'ote mayoro kar ka wasomo moko wasomo dhi nyime kod twak e mbui kata mar Ramogi TV e post no mantiere kanyo mar mbako romo e post mantiere kanyo kaachiel koda ka video mane wantiere go live kar ka nago ni erokamano kuom bedo kodwa an wachak chenro ma kawuono mar upinyo kiny ma kawuono saa 12 nyaka sani kod ma dakika 2 kene romo saa 5 mar onyango na kelni chenro ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyo kwar mokew nyaka chisango kine warad ka kur jowetewa Joyce Oduor kaachiel koda ka Sharon Ong'aw ka Nyasaye omiyo wangi mama kare in koda wan mondo mwaradi odiochieng' makiny oriti masani med neno Ramogi TV.